Penj laktar kokeli kod Zenka. Gas na token zimeisha na hauna do. Relax. Chukua loan Zenka. Iko sort. Zenka. Smart loans for smart people. Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare, kaka wanyalo geng'o tuoche mopogore opogore mathoro mako oganda wa. Ponono ni tuoche osedonjo, kaka inyalo thiedhgi, ponono ni osethiedhgi, kaka inyalo geng'gi mondo mi kik giduog kendo nikech ng'eny tuoche thoro duogo kendo. Iluonga ni Ruth Otieno kendo amor mokalo ni antiere kod wendo na e studio ka abomiye thuolo. Nyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, en laktar molony e weche mage, kaito wadonjo e twak achiel kachiel kwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni. Erokamano ahinya. An nyinga Dr. Jerry Okello. An wuod Ringa Kojwach to athietho osiptal miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi Boreka. Erokamano ahinya wuod Ringa Kojwach. Kawuono ni neno ni wago mbaka kotenore kod tuoche mage? Kawuono deber ka wang'iyo oula gi tuoche mabiro ka lure gi oula manyalo chando oganda. Nikech adier kwa ng'iyo gwengewa wayudo ka ng'eny oganda sani osedara, ji sani odak e skunde, jomoko bende ojot ir wedegi, anyuola gi kachiel kod osiepegi, samoro bende jodak kuonde modhungore. Seche ma oula ng'eny to ji dak kuonde ma ji dhungore kama tuoche mage mathoro bedo mang'eny, Dr. Jerry? Mokwongo kwang'iyo oula osebedo ka chando ji mang'eny, kendo iyudo ni oganda mangima, Kenya mangima osebedo ka chandore ndalo ma wakata ni jumbe 2 kata 3 mokalo. Niwach iyudo ni chakre ndalo go to iwacho ni ji makalo 30,000 osebedo displaced, manyiso ni gionge kuonde magininde, to gionge kata mana chiemo maginyalo chamo. To jok molal kende kaka nyoro no land ni makalo ji 90 mapok oyud kuma nitie, ma wacho ni mago missing persons. Manyiso no oula ko kata tuo kende, to oula be nyalo kelo kata mana tho kata midhiero mopogore opogore mopogore gi tuoche. Tho be nie ka. Koro kwang'iyo oula in general to wacho ni gini nyalo kelo midhiero mopogore opogore. Achiel kuom midhiero ma yudo ni gini kelo nwach pigni kaka kobiro to biro ko oting'ore gi gik mang'eny. Onyalo bedo ni oting'ore kata gi chemicals, nwach yudo ni gin gik ma gintie rivers moko kata mana aoche moko mating'o chemicals moa kata kuonde ma industrial areas. Onyalo ting'o chemicals, onyalo ting'o kata mana yudo ni seche moko oywero gik moko, oywero nyaka yugi mag chumbe, seche moko gin bepe, manyiso ni obiro gi gik manyalo kata hinyo dhano kata mana oganda. Kopogore gi mano tiyudo ni oula ni seche ma pigni biro to biro ka en gi tuoche, koro en gi kute moko mag tuoche mopogore opogore. Onyalo bedo kata gi nitie kute moko manyalo kelo tuoche mag diep. Seche moko be ginyalo kelo kata mana tuoche mag del mangima manyalo hinyo oganda, machalo kata mana wan gi hepatitis A virus. Seche moko wanyalo bedo kata gi kute kaka cholera. Seche moko wanyalo bedo gi mano cholera en nyaldiema. Seche moko onyalo biro kata mana gi kute kata wanyalo yudo kata mana gine luongo nade amoeba, typhoid. Mago gin tuoche ma nyalo wuok kalure gi oula masani waneno. To bende ahinya jogo modak e bombe, Dr. Jerry, ka wiwa pok owil, yudo ni samoro hotogoro kata pipes mag minyaga kaka sewer lines, bende samoro nodhi opong' kata omuoch oriwore gi pige ma ji yoro kod gik makamago. Mano bende nyalo kelo chandruok ne oganda? En chandruok maduong' niwach iyudo ni pipes gi muoch, to ka gisemuoch to pige kata mana pige makoro lilgo, iyudo ka girure gi pi mar oula.
to koro giringo kamoro achiel ma seche moko pigegi be kendo chak dhi donjo kata mana e dam. Koro yudo ni en shida maduong' ma wadhi neno mbele ka, ma kata seche moko yudo ni koth chwe tionge kata pi modho niwach pi te odure. Koro mano en shida ma kata piny owacho onego bed ni ng'iyo e yo makare kabisa mondo kik wabed gi chandruok mbele ka, niwach chandruok waneno ka nitie mar pi madhi biro mbele ka, ma kata pi modho dhano mang'eny, oganda mang'eny ok dhi yudo pi modho. Ma seche ma ng'ato onge kod pi modho, alwora olil, ji odak kuonde ma ji ochokore kata kuonde ma ji ng'enye, ji ok ywe muya maler, tuoche nyalo donjo mang'eny e del. To kopogore kod tuoche madonjo e del, Dr. Jerry, apani ma bende nyalo kelo rochruok matin kata koso kwe e paro, ma bende nyalo tungo kaka pach oganda bende tiyo, weche mag mental health bende ma nyalo bedo achiel kuom gigo mwanyalo yudo e seche machal kod magi. King'iyo wach oula, ineno ka nitie tije ma ji timo, nitie jok moko ma koro sani ok nyal dhi tich niwach kuonde mane gitie yudo ni pi opong'o kata pi kata odhi godo. Nitie jok ma iyudo ni kata mana kuma gininde onge. To magi duto koriwore to iyudo ni nitie dhano kata oganda madhi hinyore kabisa, makelo shida mopogore opogore. Manyiso ni oula ni seche ma koro otimo gik motimo ni, to omako en gimo luoro health issues mag oganda kata chandruok mang'eny ma oganda dhi yudo. Niwach ochako gi kar tich to dhi korka chiemo, niwach iyudo ni seche ma nitie jok ma depend gi chiemo ma gigolo e puodho. Seche ma koro oula ng'eny ni, iyudo ni chiemo gi seche moko kethore, nitie moko ma iyudo ni ok ginyal kata golo niwach oula pi opong'o kanyo ero, koro ok ginyal yudo kaka gichiemo. Seche moko kata tedo ok ginyal tedo. Koro iyudo ni nyithindo be nika, nyithindo nindo kech, tich be ok nyal dhiye, kar nindo be onge. Koro en chandruok mariwore, kaso kochako medre gi tuoche ma koro dhi biro malure gi tuoche mokel go oula. Koro yudo ni mano te en gimo luorore ma dhi chando oganda mang'eny, ma en gimo onego bed ni seche kaka koro Kenya sani, en gimo onego bed ni serikal kata mana piny owacho ng'iyo e yo matut kabisa. Ma ok mana ni ng'at ma pi oywero kata ma pi onego kende ema nitiere gi chandruok. Oganda nitiere kod chandruok mang'eny mokalo kotenre kod oula ma sani koro nitiere. Kotenre kod picha ni Dr. Jerry aneno kikelonwa pichni kata kute mang'eny mopogore opogore. Ei kute gi mane ma thoro kelo chandruok ne oganda ka koro wadwa nje twak nikech adwa ni wachaka kod tuo mar kolera. Kolera en tuo ma onego bed ni sani wang'iyo kabisa. Te gine kute ma kata mana wan kaka jo thieth waluoro kabisa, niwach wang'e ni seche ma kolera koro omuochni, en tuo mar nyadiema, seche ma omuochni to koro go oula to odhi kere mapiyo, odhi landore mapiyo ma iyudo ka ji mang'eny dhi yude. Seche ma koth ok chwe kata ma onge oula, to iyudo ni onyalo mana bedo kamoro achiel ma obedo contained ei area achiel. To seche ma koro ineno ka en oula, niwach ineno oula pi wuok mabor ka dhi mabor. Seche ma pigni dhi kuma dhiye no, to kuonde mokale ni kapo ni nitie tuo mar kata mana muoch mar kolera, to en gima dhi landore mapiyo, to en tuo ma kapo nomako ng'ato to iyudo ni diep moro nitie mabiro ma tero ng'ato gi ng'wech kabisa. Koro ene mwaluore kabisa. Ma kok kamano to nitie tuoche moko mopogore opogore kaka typhoid gere ma be nyalo wuok, hepatitis A be nyalo biro kanyo. Hinyruok be nitie ka, niwach nitie jok moko ma seche moko wuotho to nitie kare msumwal moro mane ni piny kanyo to nokia to nie pigni to nyono mano be ohinye. Nitie ng'at mane be niyudo ni ne nigi adhola moro ma noyudo chon, to ne en gimorito maler, to ura ni kabiro to ochune ni nyaka wuothi, to kanyo ero be odhi yudo tuoche mopogore opogore kalure gi oula mantie kanyo no. Koro pimnua Dr. Jerry kaka tuo mar kolera ma iwacho ni sani nyalo bedo mang'eny mokalo. Thothne olandore gi yore mage. Kolera yudore e pi molil mokwongo, to mago gin waterborne diseases miyudo ni seche ma en e pigni to ka ng'ato yude to ng'ato nyalo modhe kata nyalo chame e chiemo, kata seche moko lweti manyalo bedo nolil to ichamo itiyo gi lweti no e chiemo. Mago gine yore mag onyalo donjo godo e ang'owa e dend ng'ato. To kose donjo tiyudo ni onyuolore mang'eny e diep. Ok wadwa waketh sa mang'eny e kolera. Seche ma koro onyuolore mang'eny tiyudo ka ng'ato nyalo chako diewo, to ng'ato be ng'ok,
to dend ng'ato be rumo ngufu yudo ka koro teko ng'ato bedo matin to seche ma gini omaki ni dware ni ringo matek kabisa niwach yudo ni onyalo wuok kata kodonje dendi to nyalo tiyo kata mana ndalo 2 kata ndalo 1 jomoko nitie kama oncheko tiyo kata ndalo 1 to oringo kodi gi ng'wech ma kokoteri osiptal chon to onyalo hinyi ji mang'eny matho kalure gi kolera koro seche ma yudo ni ng'ato dhi kata mana oko maduong' niwach seche go en diep mokasore obiro seche te to kapo ni iyudo ka ng'ani odhi oko e choma mabe yudo kaka koro sani wan go ula ma chuma be yudo kopong' to pi betero chon gine oko ni ke koro yudo ni ma en tuo manyalo landore mapiyo kabisa ko wan gi oula kata ndalo oula wadonje typhoid Dr. Jerry typhoid be en tuo ma kaka wawacho ni uluongo ni 4Fs 4Fs ni en mani koro wanyalo lande gi lwedo ma en fingers nitie feces ma oko maduong' ma ng'ato nyalo be yude godo nitie flies gin lwang'ni koro lwang'ni be nyalo piyo kata mana chiembi seche moko wapiyo ginene oko manigi tuo mar typhoid ni kata kute mag typhoid gi kaso chako dhi e chiemo koro ibe kichaki chame to ineno ka koro olandore koro typhoid ni be en tuo manyalo biro en oneno onyalo tiyo kata mana dwe achiel kapok ing'e ni in kode en mani koro dongo mos kendo medore mos e dendi to seche momedore cha to nyalo kelo ni liet moro diep moro bo nyalo kelo to diep ni on and off onyalo yudo ni seche moko ni giremo ma onyalo luongo ni dysentery kata mana typhoid dysentery onyalo kelo mano to kobiro gi mano to dendi be winjo ka ol to chonge gi kata mana joints magi winjo be ka lit seche moko koro en tuo ma wapime seche moko gi malaria niwach gik mo ranyisi mokelo go be chal gi mag malaria koro mano e achiel kuom mano be en achiel kuom tuoche monyalo yudo kuom kalure go la makoro wan godo ni wan gi amoeba be en tuo mikelo gi parasite en tuo ma be landore mana kaka wawacho mar kaka ma mopogore kaka gi mar ariyo mwawacho go kolera gi typhoid be odonjo mana gi chiemo te bo nyalo kelo diep to amoeba chutho to nyalo budhe dendi kabisa kata kapok ifwenye olure gi namba ma miyudo seche olure gi namba ma miyudo seche mayude mang'eny ma kodonje dendi kanyo tiyudo ka oko ni be seche moko in gi diep seche moko in gi constipation manyiso ni oko mari maduong' bedo matek ma seche moko idhi e choto tamre wuok en to kong'eny ahinya ok wang'i ahinya niwach yudo ni onyalo budhi dendi kata mana mar dweche kata mana 5 kapok ifwenyo ni in kode niwach omedore mos en ok walure ahinya niwach ok en ga emergency kipime gi kata kolera tiyudo ni ka kolera nigi haraka ahinya niwach oteri gi ng'wech kendo diep teri gi ng'wech ma koko thiedhi mapiyo to inyalo kata mana lalo ngimani to amoeba tiyudo ni en gima nyalo budho kapok ranyisi gi oneno koro mano be gik mana achiel kuom tuoche ma be wanyalo yudo kalure gi oula masani ni Dr. Jerry kwa ini wakawiyo mana matino dugo bang thuolo machok mokalo mondo mi wang'e ane ni ponono ni tuoche gi odonjo kata ichich ni ginyalo donjo en ang'o gini monego bed ni timo seche mapok wakawiyo yadwa ni mondo mi apar ni sani weche mag oula ng'eny mokalo kendo tuoche mabiro kotendre kod oula bende ng'eny mokalo Dr. Jerry pimonwa ni nitiere moko kaka kolera nyalo teri ng'wech ahinya kendo nyalo wito ngimani e sama tin mokalo emomiyo ber ka intiere kod yo minyalo yudo godo pesa mapiyo wadendo kacha ni emergency kata pesa manyalo yudo e dakika matin emomiyo akelo ni wach mar Zenka kapok i-download app mar Zenka do dhie Play Store mondo mi i-download app mar Zenka aduogo bang thuolo machok mokalo mondo mi anyisi kaka inyalo yudo ber mokalo ka itiyo kod Zenka ponono ni tuo donjo tidwaro pesa mapiyo ma ok ilanda luny mabende wayudo ni kibudha ahinya to tuoche moko nyalo wito ngimani kata ngima jaherani kikidhi mabor kikisudi Skiza chapa ushinde. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000 muuzaji akadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako.
Nasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua? Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tuni moja na ukashinda? Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Sikiza chapa. Ushinde, ushinde. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre donje chenro mopogore opogore kaka tuke, wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar abich dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Kila mtoto ana ndoto ya mustakabali mzuri, lakini je, ulijua kuwa zaidi ya watoto 130,000 wenye vipaji na uhitaji wanakosa fursa ya elimu ya sekondari nchini Kenya? Baraza la Makanisa la Kenya, NCCK na Saidika wameungana kwa jitihada za kubadilisha hali hii. Ungana nasi kusaidia watoto hawa kupitia elimu ya sekondari kwa kuchangia tu shilingi 1 senti 50 kila siku kutoka kwenye muda wako wa maongezi kwa kutuma ujumbe wa maandishi wenye elimu kwa 29888. Mchango wako mdogo unaweza kuwa na athari kubwa. Pamoja tuwape watoto nafasi ya elimu. Tuma elimu kwa 29888 sasa. Imewezeshwa na NCCK na Saidika. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ni pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pachoka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Ka waromo kod jotedo, mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minya chamo kanumu. Okochuno ni tede. Okochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Othonje ka othonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi. Kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Miyo
kwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Ageno ni se download app mar Zenka. Ponono ni poki downloade, adwa ni downloade. Kane itiere kod machoncha, bende inyalo uninstall machoncha kati install manyien, ma bende ibro yudo ka gimedo ni limit, tok mano kende ibro yudo kachaka bende gimi thuolo mar yudo hola mapiyo piyo e dakika 5, to bende itae kendo sire kod Central Bank of Kenya. Ere kaka itimo nyaka Ramogi ajuang ka ponono ni se download app mar Zenka, tadwa ni mondo mi idonje e screen mari ibro yudo kumani sekete maber mokalo, kaito itimo nango idhi adhia kama wacho kacha ni get started to idhi next ilwa okange ma omi kanyogo mondo mi iyud kaka inyalo kawo hola mapiyo piyo. Gima ber kod Zenka nyaka Ramogi ajuang ni siri ni en mana mari kodgi. Inyalo dwaro pesa mitero godo nyathi e siptal, kata in midhi godo e siptal, tibro kawo pesa no mapiyo piyo e dakika 5 kende tiseyudo pesa. Kuom ranyisi odiochieng' ma kawuono adwa ni ne screen mari wang'iyane ni kawuono gi yie mar miyowa pesa adi. Kawuono gi yie miyowa siling 2,000. Tiende ni odiochieng' kodiochieng' limit mari idho e dakika 5 tiseyudo hola, e dakika 5 tiseyudo pesa mabokonyi ke od weche mag emergency. Kaito bende ibo apply, kati di apply now kanyo, kaito iyudo kaka iyudo pesa no e yo makende, yo mapiyo piyo. Kise download app mar Zenka, adwa ni mondo miorna oteno kokale line mar SMS. Line mar SMS nitiere screen mari e page laktar ka anike chwangi weche mag ngima makare, weche mag emergency kachiel kod weche mag pesa. Download app mar Zenka, kaito gona screenshot or na WhatsApp kata SMS e line na mar SMS mar studio, abro tudora kodi bange matin. Adokir Dr. Jerry, wang'yo kacha tuoche ma ikelo kod oula kata manyalo landore mapiyo piyo kotenore kod weche mag oula. Ne wang'yo kacha typhoid, wang'yo kacha cholera, ne wang'yo kacha bilharzia, tuo mane kendo Dr. Jerry? Bilharzia no wang'eyo to okwa donje matut matin. Bilharzia en tuo ma ikele gi kute mayudore e kamnie. To gin kaka parasites. Manyiso ni nitie kamnie mayudore e pi mar oula manyalo kodhi to owe kutego kata kumakore kodi, to gi pien, onyalo donjo gi pien, to donjo i remo, to kodonjo i remo kanyo onyalo donjo kata mana nyaka e obo, seche moko onyalo donjo kata mana e kidneys, mano nyarogno, to onyalo kelo gik ma tuoche, onyalo kelo kata mana complications mang'eny e iye kaindi. Ma seche moko inyalo yude kodonjo bodhi nyaka e nyombich, to nyombich kanyo kobete ahinya to onyuolore kendo medore, yudo ni inyalo kale kata mana e ilach, jok malayo kata mana e pi manigi e pi ma yudo ka koro lil, to kendo gini dhi donjo kendo kene kamnie cha, to oyudo kokaro onyalo lando e jomopogore opogore. Ma en tuo ma onego bedni be wang'iyo ndalo ma wan gi oula, niwach kamnie gi giyudore mang'eny ndalo ma koth chwe mang'eny, kendo ndalo ma yudo ni oula ng'eny. Kwawuok e mano, to wanyalo ng'iyo tuoche kaka malaria. Malaria en tuo ma yudo ni kelo gi mosquito kata suna ma dhako, suna waluongo ni Anopheles mosquito. To en gi kute mag malaria gi, ma kokai to nyalo weyo kute mag malaria gi e rembi. Wang'e malaria niwach kwanza wan mwadak Nyanza, jo Nyanza kata oganda mar Joluo, iyudo ni malaria en tuo ma wasebedo kwa thiedho ndalo mang'eny. To wang'e kaka onyalo landore, niwach suna gi yudo ni ginyuolore e pi,
mokudore manyiso ni seche mandalo ma koth chwe mang'eny kendo ula ng'eny to suna gi bedo mang'eny ahinya to koro yudo ni seche ma ging'eny kama to malaria be landore mapiyo niwach suna gi kaji. Magi gik monego bed ni wang'eyo kendo wang'eyo kaka wanyalo geng'o. To kapo ni ng'ato nigi ranyisi kata nigi tuo mar malaria be onego bed ni wang'eyo kaka wathiedho niwach kok wang'eyo mago to oula ni nyalo kelonwa chandruok mang'eny kaka wanene. Kopogore kod malaria, Dr. Jerry, naneno ka moko kuom tuoche mabende nyalo biro diere mag oula ni wanyalo wacho tuoche kaka mag diep bende mabende ne isengeke kaka ranyisi e tuoche mamoko gi to diep owuon bende nyalo bedo chandruok diere machal kod mage. Diep owuon en ranyisi niwach en ranyisi mabiro kalure gi tuo maki. Waneno ka tuo mar nyaldiema en achiel kuom tuoche makelo diep kata mana typhoid en tuo achiel kuom makelo ranyisi mar diep. Mopogore gi mano wan gi tuoche moko matindo kata kute moko matindo manyalo kelo diep be. Achiel kuom gi en kaka E. coli. E. coli en tuo ma komaki to onyalo tugo yi to okelo diep mopogore niwach en kute ma en kudni ma komaki to landore piyo yi kanyo to ginyuolore mang'eny e yi to okelo diep kok diep to nitie ranyisi moko mabe onyalo kelo manyalo poge gi tuo kata man kolera. En mani koro ndalo ma kata sani kaka koro wan gi oula to ok wariti seche moneno ka ng'ato chako diewo cha to konyal rito ni koro wadwa ng'e ni en mane gi mane waringo kode e hospital mondo kapo ni en tuo mar kolera to wageng'e wamake mapiyo mondo mi kiko achiel kuom ni ok ni kiko tieki to be kiko tim nade kiki lande be. Wang'e malnutrition kata nok mar madini makare e del kata chiemo moromo kuom oganda kachiel kod nyithindo mabende en chandruok maduong'. Wang'e ni ndalo ma waneno kaka koro wanene TV ka Mathare kachacha yudo ni oula no dhi oting'o gimoro amora modhi odonje ute ji koro jogo wema kata kuma ginyalo ninde onge kuma ginyalo tede onge to chiemo be onge niwach oula ni be ting'o gimoro amora. Nitie nyithindo matindo ma seche moko ka chiemo ni onge to manyalo kelo negi chandruok. Kapo ni well wishers kata piny owacho ok odonje mapiyo to yudo ni nitie nyithindo mang'eny madhi koso kaka gichiemo to gikoso kata madini mopogore kata chiemo waluongo ni balanced diet to seche ma timore to ji nyalo bedo gi malnutrition. Malnutrition be nyalo biro kalure gi tuoche ma ji ni godo biro ni seche moko in kata gi tuo ma kaka typhoid to kinya chiemo maber to seche moko chiemo maber ni be ichaki bedo gi malnutrition. Malnutrition nene ni en inyalo bedo ni either ichamo chiemo achiel kende ko kamano to ok iyud kata chiemo chuth to nitie malnutrition ma wanyalo wacho ni nitie ng'ama ng'eni mano to ok mar oula lakini ng'ato mani kata ni obese ng'ato machamo chiemo kata mana mag junk food ma yudo ni en ng'ama dende ratil mar dende ni malo moloyo kaka onego bed no bet manyiso ni mano be en malnutrition niwach ok olure gi kaka onego bed ni intie manyiso ni chamo mang'eny ahinya. Koro masani mwuoye ten mar oula manyalo biro go oula en gima ing'iyo kaka oula kobet to en ndalo matin manyiso ni nyithindo matinde mabedo affected moloyo joma dongo niwach gine ma kok gichiemo kata mana ndalo ariyo to dhi hinyogi. Wacho ni kata ndalo ariyo ng'eni ndalo ariyo kuom nyathi nyalo rocho ngimane duto te nikech emang tuoche mopogore donje kati po ka nyathi ochako bedo kod chandruoge ma samoro dhi rocho ngimane kata mana higni 10 higni 20 kowa kawuono e ndalo ariyo gi. Daktari dwaro mondo mang'e scabies en mane? Seche achiel kuom tuoche mabende thoro ga bedo mang'eny diere ma oula ng'eny kata diere ma kor lwasi chal kaka chalone. Scabies en gin kute ma kelo tuo miluongo ni scabies gin gilandore ahinya ka wariwo lewni wacho kata ni ng'ato nigi nanga ma ng'ato nigi scabies kasto ikawo lepe to itiyo godo kata towel kata kokamano to irwako lewni ma ebe otiyo godo kokamano to kata kumuloru gi skin mani luongo ni tache monyalo maki. En ruodho mabiro to en agwonyo mamako dend skin mari to komako skin mari to gin kute ma landore mapiyo piyo. Ng'enyne obiro kendo ginene ranyisi ge gin koro gwonyono ineno ka gwonyono nitie to en gima beili ma ineno ka ng'ato gwonyore kabisa
tuoni berne ni kothiedhe mapiyo kendo nitie gik ma yedhe minyalo mi mar miwiro kendo gimi amuonya moko niwach wang'eni gin kute ma bakteria kimuonyo antibiotics maber kata kiyudo sindan mar scabies maber mar antibiotic maber be oruma. Waneno ka watiri kod tuoche mang'eny mokalo kata kamana kwa yoni wakau yueyo ka waduogo to wabong'ia ne seche ma inyalo tim consultation seche ma ng'ato biro iri mondo mi itimne diagnosis ni nyalo bedo tuo mane kod kaka inyalo konye mondo mi tuoche gi kikel chandruok ne oganda wa. Kamano. Seche moka uyoyo ni ageno ni se download app ni mar Zenka nikech kama wadonje ni en kama kora dwani mondo mi wawuoye weche mag ngima makare kod bedo kod manyonge kata bedo kod pesa. To waka uyoyo mar dakika matin mokaro nyiriri matin kwa duogo to wadonje kidieny mar adek mabende en kidieny ni kikidhi mabor kikisudi. I received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 *341# to get I received your message. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Chenro ka chenro en wuoth makende. Kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Fundi watch. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi in gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma oloski rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanta mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyalo yiech kata kamano anna timo gima ning'isa koro miya michna. Wow ji wow, wonderful ji wonderful. Bende ung'e ni longa gi ne gin mich maru mar higa manyien. Sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema. Duol mar jotend migepe golo chik ne jo Kenya mani kuonde maula nyalo kelo e midhiero ma sani osekelo tho mar ji mamoko nyaka sani podi manyo ringregi. Rainfall is expected throughout the month and it is likely to be intense during the first week. Bad migao mar koro chal kor lwasi onyiso jo Kenya ni obed motang' ni mar koth mapek pod dhi chwe jumani. Executive made a deliberate decision to conduct a head count and an audit of all the casual workers. Sirikal ma Siaya ochako kwano jotije mag lwedo kata casual mar ng'eyo kwan gi hie. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu ma en kidieny ni kendo nyalo go mbaka kod daktari wayud kaka wanyalo konyore wageng tuoche kapono ni ochuno ni tuo sedonjo wayud kaka inyalo thiedhgi kae to bende kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Kane pok wadhi e yueyo nanyisi kacha kaka inyalo bedo kod pesa mapiyo piyo lweti ka itiyo kod app mar Zenka. Samoro nyalo penjo ni to registration mar Zenka chal nade? Registration yot gi yot mapok nodwaro yudi. Ang'o gini midwaro? Idwaro mana kipande ni. Ka isebedo kod kipande
ibedo kod smartphone, mano en simbe manyasani. Kaito igo selfie, mago gin pichni moko ma igoya goya kod simbi mar ong'we yamo. Tibro yudo ka i-register mayot mokalo. Kise register, te inyalo ng'iyo ni dwaro pesa di, kata inyalo ng'iyo ni limit ni en pesa di. Seche ma iseng'iyo limit, to gima daher mondo mi aparni ni hola ni ibo mi ei dakika 5. Seche ma i-register, mikwayo loan, market ni loan e simu en dakika 5 kende. Tiende ni kata ka nitiere kod emergency, tibro yudo kaka inyalo konyori mapiyo piyo. Gima ber kod app mar Zenka Nyakwara Mugia Jwang no puodhe kod Central Bank of Kenya. Tiende ni pesa ni ok nyal lal, kata ok nyal bedo kod chandruok ni jog moko nyalo mai. Opuodhe kod Central Bank of Kenya. Dakika 5 kende tise yudo pesa. Kanye kama adwa ni mondo mi adonje kendo go mbaka kod Dr. Jerry ni seche ma ng'ato biro mondo mi otimne consultation. Thothne itimo ganang'o kaka sani lakteche ogomo Dr. Jerry. Ka dakteche ogomo to chuno ni nyaka oganda bende yud kaka ginyalo yudo thieth. Tiende ni pesa dwarore. Koso private thiedho ji nono. Private to wakao pesa matin. Nitie makao mang'eny to nitie makao matin. To pesa to dwarore. Manyiso ni kibiro to mokuongo ikalo gi reception kata mana emergency area kama inyalo neni to ing'iyo ni ma en ng'at madwaro huduma mapiyo kata ng'ama nitigi en emergency. Koke en emergency to nitie waiting bay ma inyalo dhiye tineno iyudo receptionist ma inyisi ni kidwa neno daktari to en pesa kama lure go osiptende mopogore kose ndikni kata mana file mari monego beni neno godo daktari kineno daktari manyiso ni ok inyal neno daktari kapok ichulo consultation nwach ng'eny ji lal kapok ichulo consultation manyaka gibed gi pesa. Namba mar SMS en 236000. Intiere kama gimoro sedie matek minyalo dwaro pesa moro matin mondo mi okonyi. Chak ni Zenka kata na SMS namba mar 236000. Wabong'iyo otego kata wabong'iyo to kanye ma Zenka nyalo konyie mapiyo piyo. Dr. Jerry, wang'e ni weche mag thieth mag tuoche mabende thothne biro kotenre kod oula kata koth mang'eny gi. Waseng'iyo kidienje mag tuoche mabiro mikelo kata gi oula. King'iyo gi to thiedho gi be opogore kalure gi en tuo mane. Nitie tuoche ma nyaka wathiedh mapiyo kendo nyaka wageng' ni kik olandre mapiyo ma kwang'iyo ga tuo kaka nyaldiema ma en cholera. En kiweye ma omedore ma kata ng'ato otiyo kata mana ndalo 2 kata 3 to nyalo lalo ngima. Manyiso ni en gima wakawo mapiyo. En kopo ni ng'ato nigi tuo no kendo wang'iyo kako diew kendo wang'iyo kako chal kubiro osiptal ma wang'iye waneno ka uyudo ni nitie gima iluongo ni dehydration ma seche go ng'ano onge pi e dende ol ok odhi mang'eny ahinya. En ng'at ma onego bed ni wamedo pi kalure gi tuo ma en godo. Nitie jok ma wanyalo wacho ni wanyalo rito kata ni mondo wapim mondi wang'i ni to oko ni en ang'o manyalo bed ni timo ng'ani. Maseche ma wapimo oko cha ma waluongo ni stool test wang'iyo kaponi onyalo bedo ni en gi typhoid kata en gi cholera kata en gi amoeba. Kwa yudo tuo no kaka wathiedhe kalure gi tuo mwayudo. Nitie hinyruok manyalo biro kata gi goula. Manyiso ni seche ma ng'ato ohinyore cha ng'ato nyalo biro kata yudo ni mabati moro ng'ade seche moko kata yien moro ochuoye. To mago te nyaka wang'e ni wakete ng'at machalo kamano nyaka wakete antibiotic ni wach wang'e ni gimo hinye no ok en gima ler. Mar ariyo be nyaka chuoye kata mana sindan mar tetanus. To kanyo ero kumo hinye no be nyaka ka en gima dwaro tweng'o titwang'o, ka en gima dwaro mana dressing kende titimone dressing titimone yo maler. Kasto be wanyalo miye kata gi pain killers ma kodhi godo ot. Chutho en ni seche ma ng'ani wasetieko godo to wang'iyo ni to dok kanye. Niwach kumodoke ni kaponi en tuo mar kata mana cholera to ok wanyal duoke kuma oganda nitie kendo mondo chako kele gi tuo ni. Koro magi jok ma nyaka waket kata piny owacho nyaka ket kamoro ma nitie jok ma tuo ma inyalo kata mana osiptal moro ma ginyalo bete ka pod gichango. To wang'iyo ni kuma wae cha be kaponi en cholera to jogi nyaka wang'igi e yo maber niwach cholera komuoch kata kineno ng'at achiel ka nigi cholera to manyiso ni ng'at moro machielo mae kuma ng'ani oae be nyalo bedo gi
nyalo yudo tuo no. Koro nyaka wabed kwa ng'eyo environment no maler, kasto be onego bedi waketo kata mana jo tich mag serikal kata ma jo health workers mani kanyo mapuonjo gi, mang'iyo gi kata mapuonjo gi wach ler. Kuma ongula oywero ji kata kuma ji odake to ulo kale, yudo ni nitie jok mogol kanyo moter kata mana safety areas kata rescue area to kama oter gi e company kanyo be ing'eni giyudo ni ka ging'eny niwach en kamoro achiel mokel ji mang'eny kendo giket bet kanyo mondo giyud kaka ginyalo konyore kata kaka ginyalo nindo. Eka serikal yudo bedo ne serikal mayot mondo omiyo konygi. Iye kaendi be wanyalo yudo tuoche mopogore opogore niwach koro yudo ni ji mang'eny obiro obedo kamoro achiel, ogudore kamoro achiel, manyiso ni koro gibedo gi dho ngere waluongo ni overpopulated. To wan gi tuoche manyalo wuok kanyo niwach ji odak mopogore opogore, to kata mana choo yudo ni ok nyal romogi niwach yudo kata gi school ni en yudo ni kata choo gin 2 kata 3, to ula be ni ka, koth be chwe ka, pige be ng'eny, suna be nitie niwach yudo ka seche ma giwuok cha to nok giikore mondo ginind kama machalo kamacha. Koro kaendi be onego bed ni itimo puonj mal kare mondo mi kik gibed ka gitimo nade gilando tuoche mopogore opogore mabiro gi weche ula kata weche mag lelo. Daher mondo mi apani ni en kidieny ni inyalo go simu mondo mi penj laktar. Wantiere kod Dr. Jerry e studio ka samoro oula osedari kata iseneno ranyisi mag tuoche manyalo kel kod oula mang'eny. Dr. Jerry ntiere e studio ka mondo mwayud kaka wanyalo konyore. Kik wiwil ni namba wa mar SMS en 23600. Experience ni kata kaponi setiyoga gi Zenka adwani mondo mi awinji intiere kod weche mag thieth ma samoro dwani mondo mi ijole kata mondo mi konye mapiyo piyo, inyalo oro na ote machuok kichako ni Zenka katere namba mar 23600. Ka bende aparoni ni seche ma isekawo loan ni mokuongo imi thuolo makare, thuolo maber ma inyalo chudo godo. Kaito gima ber kod app mar Zenka ni ponono ni gimoro nyalo diye inyalo mi extension kata inyalo medi thuolo matin nyaka iyud kaka inyalo chule e yo mayot kata e yo maber mokalo. To daher mondo mi aparni mondo mi ti kod Zenka en gima yot mokalo. Kise downloade tibro yudo ka kendo gin steps mayot mokalo mana kaka ne ineno e screen mari. Wase online inyalo penjo laktar penjo duto te ma inyalo bedo godo. Dr. Jerry, samoro wabedo ga kod complications mag tuoche mamoko mabiro kaka maga kaka kaula ng'eny kaka cholera, bilharzia kod weche makama. Complications toro ga bedo mage e tuoche gi duto te? Ng'eny gi yudo ni nwach diepe ma en ranyisi achiel ma wayude tuoche gi to mano kelo ga gimiluongo ni dehydration kobiro e dendi manyiso ni pi orumo e dendi. To dehydration ni be en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato lalo ngimane. Dehydration en ka pi orumo e del? Pi orumo e del kabisa. Manyiso ni seche ma pi orumo e del ni to yot mondo ilal ngimane. Tajiri yena mondo mi akaw simu kiyena. Hello, penj laktar? Hello, penj laktar? Oimore ahinya machiegni? Nina Linet. Machiegni Linet? Nyoro na penjo laktar, nyoro an nyathi maja higa gi dweche 5 kama, to nyoro gokinyi kamae ne aneno kong'o kata leo to kawuono kaneno kong'o odia to yot kama. Nyalo bedo ni tinde en konera. Intiere kon mane? Kiambu. Intiere kanye? Kiambu? Ruiru. Ero kama na Dr. Jerry. Mano en penjo mabende oluore kod twakwa makawuono kabisa ranyisi go Nyathi ma ja higni 5 kaka owache to nyathini nigi diep. Yena mondo mi akaw simu machielo. Hello, penj laktar? Machiegni penj laktar? Penj laktar. Ni ko ogol remo bende nyalo nwang'e typhoid. Ka? Ogol remo. Pim remo, idhi e lab mo pim remo, ka in gi typhoid bende nyalo nenore. Ero kama na enya daktari dhi duoki sani. Ka chako gi japenjo mokuongo, nyathi ma ja higni 5 to en gi diep ma biro to lal.
ber kotero nyathini osiptal mondo pim chone no. Chone no nyalo bedo gi kute mopogore opogore. Nowacho ni wanyalo bedo gi kolera, lakini kolera king'iyo gi nyathi matin kamano dikoro osetere gi ng'wech kabisa. En mani koro ok wanyal wacho ni ok en kata en nyaka pim. En mani koro kolera wanyalo golo oko niwach kolera komako ng'ato to ringo kode gi ng'wech kabisa. But nitie tuoche mopogore opogore kaka E. coli, wan gi kata mana amoeba manyalo bedo ni omako nyathini. Ok ber ko orito godo mondo ne kaka di timore. Ber kodhi osiptal mondo tim nade mondo opim kaso thiedhi nyathi. Japenjo mar ariyo penjo ka typhoid nyalo yudore e remo. Typhoid nyalo nene remo. En mani koro seche ma ipime remo, remo watiyo gi gimiluongo ni antibody test. Antibody test ni en ni yudo ni seche moko en typhoid mane umaki chon to pod antibodies mage neno. Koro onyalo miyowa false positive. En mani koro ka en negative to en negative, lakini onyalo miyowa false positive. Pim malong'o manyalo pimo manyalo tiyo godo maler sani watiyo gi pim mopim godo cho. Mangi en typhoid antigen test. Ma kabeto beda cho ma ipimo mondo oyud duoko kamili. Kabisa. Daktari dwaro mondo wang'e ne wang'e complications mag tuoche ma bende biro e diere mag oula ka kanye mane wantiere kane pok wachako kawo simu. Ne wawacho wach dehydration ma en achiel kuom complication manyalo kelo kata lalo mar ngima ng'ato. Mar ariyo iyudo ni seche moko nitie tuoche manyalo kata mana hinyruok moro manyalo biro kapo ni oula gik moting'o oula winyi kata oula oting'i to goyi kamoro to iyudo ni kuonde kumohinya cha dhi bedo infected. En gima kokong'i maber to en infection manyalo medore ma miyo kata ka en tielo ti odhi mbele kata ba mi tielo no mondo ong'ad oko. Koro mago gin complications manyalo timore kata ka en tur kata ka en go kata wiyi kamoro. Tetanus gin gik manyalo biro niwach iyudo ni kata msumal moro chuoyi to kelo ni tuoche mopogore opogore ma tetanus en achiel kuomgi. King'iyo gimoro kaka bilharzia. Bilharzia nyalo miyo ng'ato nyalo yena kawo simu. Erokamano. Halo, penj laktar? Hello. Machiegni? Machiegni? Niliza daktari kwa 1 month. Na amekuwa tangu akue 3 months mpaka saa hii ako na maiki. Ako na homa. So nilikuwa nataka kujua kama daktari anaweza nisaidia aje, tunampeleka hospitali hakuna, anapewa dawa na hazisaidii. Uko wapi? Uko Nairobi, Kibira. Nyathino osebedo gi homa. Chakre chak bedo dweche 3. Man nyalo ng'iyo ma nyalo wacho ni nyalo bedo ni chando nyathino en mani pok aneno nyathi koro ok anyal wacho ni mane en kabisa. Onyalo bedo allergy. Niwach iyudo ni allergy seche moko en gi allergy ma ok ong'eyo ni en ang'o manyalo bedo ni kelo ni nyathi ni allergy. Ma kapono tero hospital tithiedhe kochako dok to gi allergen moro ma allergen en gima kelo allergy no kata gima tuge. En ema kendo chak iyudo ni ochako donje kendo michak miye kendo homa mowacho no. Koro en gima kaneno nyathino kata ka ng'iyo nyathino kaka chal kanyalo wacho ni ma en allergy kokamano to ma tuo ma nyalo bedo kata mar kor kata mar athung'a. Seche moko be onyalo bedo kata mana adenoids. Yudo ni seche moko adenoids nyalo kuot ei ng'ato to yudo ka thinge to kelo homa no seche te. Koro mago gik ma nyaka ng'e maber. Kamano to kata seche mwatieko to wanyalo weyo kata kako nyalo yudowa mondo wane nyathino kakonye. Kato bende ni entiere Nairobi, koro ka entiere Nairobi to onyalo neni mayot mokalo. Aneno ka sama yo wang'wa matek mokalo daktari. Wang'e ne yore ma wanyalo geng'o godo tuoche manyalo bedo mang'eny diere mag oula kama. Mokwongo oula en gima wanyalo kete kaka disaster niwach en gima opoji. Koro seche mobiro kaka apoya no to dwaro ni ing'iyo wach ler. Ler ni en ing'iyo ler kuonde ma ji odhiye, kuonde ma isolation centers kata mana rescue centers ma moketi. Kuonde go gin iyudo ka ji ng'eny ahinya. To kanyo nitie puonj ma
piny owacho sirkal onego bed ni miyo ji mondo ji ong'e kaka dak gi keto mopogore opogore. Achiel kuomgi en kolera. Onego bed ni koyud ng'ato man gi kolera kata mana yudo ni nyamrerwa moro dhi kamoro to oneno ka onyalo paro ni ng'ato nyalo bedo gi kolera, to ng'ano igolo oko mapiyo ting'iyo kaka igeng'o mondo jomodong' kik tim nade kik yud kolera ni. Mar ariyo en ni koro wang'iyo ler pi mwamodho. Nyalo bedo matek mondo wageng' tuoche gi kapo ni pi mwamodho gin pi oula. Manyiso ni seche ma wan go oula kata pi mar tap, seche ma wagolo pi mar tap, nwach wakia ni pigni okikore gang'o. Onego bed ni chwake maler eki modhe. Koko chwake to inyalo bedo gi risk mar contamination. Manyiso ni ikia kata ni pipe gi gibarore kata gi muoch maromo nade kata gi kanye, manyiso ni pi nyalo bedo noriwore gang'o gi chilo. Mar adek en ni seche ma nyithindo gi ni kamoro kata wach ni rescue centers gi, to ber ka nyithindo gi ng'iyo ni kik tuge pi molil. Niwach seche ma gituge pi molil to wan gi risk mar yudo kata mana tuo mikelo gi kamnie kaka koro bilharzia. Wan gi risk mar yudo kata mana kolera ni gi tuoche ma moneno kikelo go oula gi. Manyiso ni seche ma nyithindo tugo, dwaro ni wayudo negi kamoro, seche ma gin gi ng'eny no, wayudo negi kamoro ma gitugo ma onge pi mogudore. Malaria wanyalo thiedho kata watiyo gi mosquito repellents. En mani koro yudo mosquito repellents seche moko nyalo bedo matek ni wach ng'ato kata yudo ni onge pesa. Emomiyo kata mana app no nyalo konyo ji. Koro yudo ni mosquito repellent ni en onyalo konyo ogeng'o mosquito. Kokamano to wang'iyo ni containers magudo pigi wapuko pi mogudore to waketo gi kamoro achiel manyalo kawgi kata gi piny owacho kata gi county government mondo dio otergi kama gitero. Kama onego bed ni gitero. Iwacho ni kata app no nyalo konyo. Zanka nyalo konyo. Adwa ni mondo mindik Nyakora Mugia John kise download, adwa ni mondo miorna ote machuok namba na mar SMS en 2369000 kichako ni Zenka kae to wabong'iyo ni en kanye ma ikwamo wanyalo ng'ado ni rieko kaka inyalo konyori mondo miyud kony mapiyo piyo. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? An hospital miluongo ni Medical Health Services mano Nairobi ka Embakasi. To ane e mbui ane iluonga ni Jerry Okelo e Facebook, to TikTok be antie. No Dr. Jerry Okelo. Erokamano nya Dr. Jerry Okelo. Oganda wabiro manyi e yore mag tudruok manyasani gi mondo mi kapo ni nitie kaka inyalo konyogi to mondo mi konyo oganda wa. Erokamano ahinya. En penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu maa en diere maber ka ng'ato nitiere kod pesa. Nanyisi ni yot mokalo mondo mi download app ni, yot mokalo mondo mi register. Idwaro mana smartphone, idwaro simbi maro ng'we yamo, idwaro kipande ka tibiro go picha maber mokalo ti register. Kise register tibiro yudo thuolo mar yudo hola. Gima ber kod Zenka Nyakora Mugia Jwang ni dakika 5 tise yudo pesa go. Kaito bede gi chwalo limit nyaka siling 200,000 200,000 Kenya shillings mabedi bo yuda ACB marongwe yamo diere machal kod ma anya kibed kaka inyalo yudo pesa mayot mokalo to yo minyalo yudo godo yo pesa mayot mokalo en kaitiere kod app mar Zenka. Akaw thuolo ni mar duok. Erokamano ne jogo picha mawa, ne director na Lindsay, erokamano mang'eny ne producer na Pape Chokoth, ne daktari na Dr. Jerry Okelo ma wanted go de studio kachiel kod in jahera mar chenro mar penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno nyaka kedo odiechieng' machielo ngima en mwandu oriti masani.